Ramogi TV. Kwa e kaunti ma Kisumu teri nyaka e kaunti ma Kisii nyakwar Mgajwang' kama moko kuom jodak ma Bobasi e kaunti ma Kisii obago ng'anyo mar seyo jaod bura ma Mugirango South Silvanus Osoro kendo osundo ni kawne okang' mar chik ewi tulo manyocha omuoch e gweng' ma Nyakembene. Gigolo ywak bang' hinyruok manyocha otimore ne moko kuom jotije kaunti ma Kisii kod jopiny mamoko. Ne otelnegi kanyo gi MCA moko e sundo meko mar Osoro kama timore sama jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende osechako chenro mar temo riwo wi jotelo ariyogo kanyakla. Today we had demonstrations and we are continuing to have demonstration today. This is because of the provocation by one leader, Kisii from South Mugirango, Honorable Silvanus Osoro. Osoro has gone rogue. Osoro is attacking every other leader, every other peaceful person gathering in South Mugirango. Badala ya askari kutuacha tuandamane kwa amani because we had peaceful demonstrations. Tumetoka Itumbe tukakuja Nyamaje, hakuna kitu yote ambayo imefanyika. Tukifika hapa Rionyego, maaskari wamekuja wakaanza kurusha live bullets vile mnaona hapa marisasi. The offense that was committed in South Mugirango on 8th was attempted murder. A number of citizens were hurt. Until now, as we speak, no single person or no single accused person or suspect has been apprehended. Mimi ningependa kupeana wito kama kiongozi wa kanisa kutoka eneo hili kwa wananchi, tusikubali kutumika vibaya, na kwa viongozi wetu, tafadhali, kwa heshima tunathathima, tusitumie wananchi wetu vibaya katika kujaribu kuwafikia malengo yetu na makusudi fulani.